Machiegni nyakora moga joang matielo machielo ka wantiere kodi ka achiel ibede kod ng'eyo ni gik mage mosebedo kanyo katimore achiel kachiel ka wantiere kodi kae. Chenro en mar piny kama wanono ni gigo motimore ka warango chal mar piny Kenya odiochiengni ma kawuono. Chal mar Kenya wadaranga ne weche mopogore opogore mosebedo kacha katimore, ranga ne weche go mag siasa, weche mag dongruok koko moseneno e kaunti ma Kisumu pachien mane ka wago rubin kendo warango gigo mosebedo kacha katimore e kaunti ma Kisumu. Taenyare chieng' wuok tich nyaka odiochieng' manyoro kawuono gokinyi counties mopogore opogore chiwo machalo nade machiegni bed koda nyaka giko Mark Lefas Watch wuok Kisumu kanya kwar ma okew nyaka sango antiere ka kod welo ariyo jonon weche siasa matuklu ya wuot luo ma wadano go weche ma kawuono okinyi ma kawuono ka wantie ka chenro mar piny mokwongo en jalony weche mag telo kod mago maga siasa wadarange ka achiel mano go bende balariany no ma Nairobi mano bende wacho ne jogo ma wigi riek ma kendo wigi otimo jere wantiere kod achiel antiere ka kod Moses Rajoro machiegni Ramogi TV. Kama chielo bende wadhi bedo kae kod wendo machielo mano Green Odera kae ne kaunti ma Kisumu yaore. Kisumu chiwo eyo machalo nade okinyi ma kawuono. Oyawra inya Cleophas Kisumu chiwo maber erokamano kuom rwake TWAK. Erokamano inya Green Odera iwacho ni okinyi ma kawuono ka wantiere kar kae kod jolony wechegi mag siasa wadarango gi ni nyaka sani wechegi gidhi kama chalo nade to kanyo bende wachaka ne gi sigana motimore kache kaunti ma Kisumu kama darango kanyo ni japuonjre ma bende ne wuok ka dhi chulo chenro mag fee nyiewo uniform nyiewo gik makama japuonjre ma form 2 obito ngimane e yo moro mane nyalo geng' polise matiyo kod bonde e yo moro ma nyabedo ni ok mora oganda ahinya ya live bullet kuom ng'ato. Kata kamano jopiny nolose e yo machalo kama e kaunti ma Kisumu kotenore kod ng'anyo kachiel kod tulo mane nitiere e kaunti ma Kisumu mano kelo tho mar ng'ato achiel mano Jacinta Achieng' japuonjre mar Angala Girls High School mayudore kaunti ma Siaya. Nyaka achiel ogoye tienda mag cholen malisa ise maka nyaka achiel ogoye tienda ma wakawo gika waketi tuk koringo dhi osiptal kendo achiel chowo ino ne kacha makata remo mantie kanyo neno gimotimore. They have killed innocent people. Gari ka nigi number plate gari onego bed ni gari no ikawo number plate ne timanyo wuon go. Jo motimo marach te mondo kaw ne gi atwa mondo nyisni chik nitie manyalo tiyo ma ok giti gi thorax kaka ne gitiyo. I would ask your transport. I would ask our people from your transport to tell their conductors and drivers to stop giving police officers this 100 bob. Mondo wane kuma gidhiye. Lisasi gi wakwanyo lisasi moingo 20 e pap kama ne gibaye lisasi. Awacho ne police ni wach ni ok waweka. Wach ni wadwa tero nyaka malo nyaka wanini jogo mogo jowagi monego gibunde oter moduoko penjo monego gidwoki. Moses Rajoro achakodi TWAK makamae wacho ni gino mano mako chuny oganda ahinya e kaunti ma Kisumu. En ang'o minyalo wacho kotenore kod nek ma japuonjre kachiel kod kanyo mamoko ma pod yudo thieth mane e osiptal ma Ramogi Odinga Teaching and Referral Hospital ma Kisumu. Okay, rokamano Cleophas gima nyalo wacho ni lweny gima nyotimore Kisumu ok ni maber kendo gima kelo maya nikech weg geche kata weg nyamburko matie ndara oseng'ie polis emiyo gi 100 bob kata 200. Koro kalure kod joma nya penjo man Kisumu wacho ni gini nyotimore nikech jogi nyolawo nyamburko manyotamore golo siling 100 ni. Koro in that process ema gibago bunde omako student mana dhi mana school nyara ng'ala. Koro ok ni maber. Koro gima nakwayo ni IPOA duol mochung' ne ng'iyo kaka gik maricho ma itimo kod polise nyalo ng'iyo wach maber ahinya. To gima nyalo wacho Cleophas ni ok anyal chapo polis be en ni Kenya Kwanza government kane campaign ne wacho ni ka gidonjo sirikal to giloko ngima mar polis mondo polis obed ng'ama professional ng'ama chulo pesa maber mok lawre kod jo Mariam Bugari chono miyo gilwasi makare mar tich lwasi makare mar tich to mano poko otimre nyaka sani. Koro gima dakwayo ni mondo sirikal nikech ng'ama chung' ne interior ngire Professor Kindiki an gadier ni dhi ng'iyo wach ni kendo wabi yudo ratiro ma joma nolus
owito ngimagi. Mano ka gintie kanyo kaunti ma Kisumu nyakora ma ujon. Kaka inyalo neno kanyo mago mana gigo manotimore kar kacha, risasi manogoyo nyamburko, jopiny mane ng'anyo ka gi kacha kama gintiere. Nyaka sani Green Odera ang'e ni ichiewo kanyo ka inde kaunti ma Kisumu. Nyaka sani chal mar wach en mane maling' mane mapono nitie in bende kaka okil kama loka wach makama kane ochoponi kata kane winje noka wigi buok machalo nade to nyaka sani magi in ng'anyo mane timore kacha gwengo ma Jua Kali kaluwore kod wechego mabende oseyangore mago kaluwore gi wechego mag gwandruok kendo bila kod jogo ma riembo matatu e kaunti ma Kisumu. Green. Mokwongo Cleophas, ako mos makende ni anyuola kod wede gosiepe mar nyathi manyako mawuok Rang'ala Girls manowito ngimane wach manotimre nyoro kaluwore gi lweny mane nitiere kind polis kod jogeche ma town kae. En gima ok oripo timre ka nyathi ma owuok ot dhi manyo gike kaka odok e skul wito ngimane e yo ma nyathino nowito ngimane. Omiyo akowo mos makende ni anyuola mare gi wede gosiepene. Gima notimre Kisumu no luongowa mondo wabed piny mondo wang'i conduct mar polis e gwenge ma Nyanza. Conduct mar polis gik makosa manotimre nyoro ama gima notimre kind polis gi makanga gin gik matimre e gwenge mopogore opogore kendo polise lawo geche mopogore ba mak makendo so driver response mar polis e gwenge ma Nyanza osebedo kopogre nikech response mar polis osebedo response mar lweny gimora mora matin ma oripo bedo solved kata gi yo ma dhano bet piny ama dhano imako gari ama imako wuon gari ama gidok to gimanyo summons ma summon wuon gari mondo bi e station. Ineno ka gimit gi force mang'eny moloyo kaka sheria dwaro. Omiyo police officers man e gwenge ma Nyanza kod gwenge mopogore opogore ma Kaluo nyaka ng'e ni nitiere paro moro ma gin go e gwenge ma Nyanza mokoripo bed ni mane paro matiyo nikech kineno assuming ni gimoro ilani notimre e gwenge mopogore opogore response mar police bedo mopogore. Ok wadwa ni wachop kumoro ma wanormalize ni gimoro amora ma involve ama moriwo polise gi jopiny en gima bedo met violence ila moro mane waneno ka polise no otimo e gwenge mag Kisumu kae. Omiyo en gima nyaka wakondem kendo nyaka waluong duol mar Independent Police Oversight iluongo na IPOA mondo o investigate circumstances ma nyathino nowito ngimane kod kaka ji adek moko mabathe go bedo shot gi live bullets nikech king'iyo procedure manuals mag police mopogore opogore police oter e puonj ma puonje kaka oripo bed not o deal ama o address situation mane ginyoro ne gintiere no ka mtokano oseringo the best thing mane police oripo bed ne timo en ni gi manyo number plate ka NTSA to gidhi giyudo kata court order ma summon wuon gari ka gari nen makosa mondo bi gimoro ma osebedo no one normalize ka ohongo one normalize miyo police gimoro mondo police kik tim inspection e geche ema encourage the kind of impunity mwaneno e police force. But again kendo kwa dhi mbele okanyalo wacho ni mae e tabia mar police duto. Ntiere mana jok moko achiel ariyo adek moseloko police force kar gi mar chiemo magi feel entitled no mano girgi moripo giyud makok giyudo in ng'ama inyalo mak ma kionge ng'at makonyi tinyalo bet kata sele gik moko manono kamano. Omiyo waluongo duol mar IPOA waluongo minister mar interior mondo oket security team ma Kisumu piny mondo gi analyze security situation kaka gi address gik mopogore opogore. To paruru kendo mae ok mokwongo wige adek mokalo bende waneno incidents mopogore opogore malure gi kaka police respond to different situations e Luo Nyanza ka. Omiyo sani osechopo ma jodongo kod jotendwa mopogore opogore nyaka bed piny ma address gik mwaneno gi nono to pod wabro medo wito ngima dhano mopogore opogore kamano. Green, nitiere gino makoro oganda penjore ni IPOA nigi ting' mane ang'o ma ginyalo timo kar ka nonro mage minyalo tim in kaka okil kama loka thuolo mane ma ponono jogo ma oyudo
winjruok nitiere godo riwruoge maketo ne oganda maneno kacha udi oganda gini kaloso kar kanyi kaunti ma Kisumu jogo motelo ne jodak e kaunti ma Kisumu ang'o ma ginyalo timo kochopo nyaka sani kaluwore kod ng'anyo ma kama oganda maseyo sirkal ma kaunti ma Kisumu oganda maseyo obila oganda maseyo jogo ma joriemba nyamburko e kaunti ma Kisumu gichom kanyo wacho ng'ato ng'ato koro seyo mana nyawadgi kinde mane mantiere mar timo nonro to bende ma dhi bedo achiel kuom mago manya wacho ni adieri kae joge yudo ratiro margi gito ng'ama be nyaka sani oganda nitiere kod lit mano kirango anyuola mar nyathi mane owito ngimane kaachiel koda ka jogo ma bende oyudo hinyruok ma opogore opogore ma kaluwore kod Oron mano jaod bura ma Kisumu Central moro pod nyaka gi risasi ma pod omoko e agoge kata e kore en ang'o manyalo bedo ni nyaka nyalo timore ka koro kanyo anyuola ma Jacinta achieng' pod nigi lit kod kuyo. Cleophas, amor gi tich ma civil society groups mopogore opogore osebedo katimo e weche mag arita kwe kod weche mamulo telo mar polis e Kisumu County moloyo tamor gi tich ma jaduong' Audi Ogada tiyo kaluwore gi kelo weche mag violence ila mane waneno ni neno kanyoro no ochope sin bondikonwa report moro maber gima kweth mopogore opogore nyalo bet piny matim especially a incident manotimre nyoro ni en filing petitions mopogore opogore kuom duol mopogore opogore mana kaka wasewacho na IPOA kod kata kuom Inspector General kod Directorate of DCI maluongo gi mondo gi investigate circumstances manochopo ma nyathi manyako kod jio nyathi manyako no wito ngimane omiyo kweth mopogore opogore kaka civil society organizations jok maseyo county government ma Kisumu nigi ting mar make sure ne incident ilani obedo incident mogik e weche mag kaka police osebedo ka address situations mopogore opogore e Kisumu kae to wacho ni ginyalo timo mano ka gitero ywak e duol mopogore opogore kata e National Assembly omiyo namor kaneno mheshimiwa Oron be kanochopo nikech magi questions ma incidences modipo bed ni ipenjo e National Assembly mondo wayud duoko mondo kik bed mae gima normal ma bang' ndalo adek kwasego e koko e conduct mar police e gwenge ma Kisumu then gima rumo kendo warito nyaka moro timre wakwayo mheshimiwa Oron no ochop penjo ni e ministry mar interior mondo mae penjo oduoke parliament circumstances mar nyathi manyako no kaka no wito ngimane e lwet police kod kaka police no handle situation mochopo kuma ne jomoko no wito ngimagi jomoko no hinyre mondo wayud duoko makare to kendo nitiere yore mopogore opogore ma kata anyuola mar nyathi ma wito ngimane nyalo kawo mondo giyud haki kata kolure gi weche mag court kolure gi weche mag reporting to IPOA kendo IPOA nigi thuolo maduong' mar timo investigation ng'iyo conduct mar police officers duto mane obedo involved magi nyalo recommend gik mopogore opogore maduong' ne ken ni oriemb jogo tich mondo donjgi gi mashtaka e court kamano Cleophas. Akonero kamano enya koro moga jwang' in bende kuom medo kete ma Ramogi TV kawante kata kod Green Odera county ma Kisumu kata kamano bende kipenjori ni en mane kawono ne ntiere it gazette mar 10 gazette mar Daily Nation odiochieng' ma kawuono kama wacho kanyo ni bende koro nitie mana ma en mana stray police bullet kata wacho ni mano en mana gino ma bende ne owuok wacho ni en mana moko chan ahinya ka ne ntiere kar kanyo to oyudo japuonjre ma koro bende ntiere kanyo e wuodhe ka ochomo chenro mopogore opogore mag bero mago ngimane kaka japuonjre nitie sigana mantiere kar ka Moses Rajoro sigana ma kauno ma bende ang'e neno kar kanyo nitiere nek kata tho mar japuonjre machalo kama kelo buok bende ne anyuola ne nitiere ore mano brother in law mare ma bende kanyo kaka Chal Samolo ne temo kar nyalo mondo mi otere sikul mondo mi oyude lokruok kata bang' ka osetieko fi mare kata kamano gima kama bende koro neno kendo kelo buok ahinya ne oganda anyuola kod osiepe mag jogo bende mwenyore wach mari nyalo bedo mane kaeto bende ote mari nyalo bedo kuom jogo matimo nonro okinyi ma kawuono. Cleophas en gima lit ahinya kendo gima dakwayo ni gima ok timre ga maber kata mana e Kenya ka en ni kopono nek ng'ato tiyudo ka ji dhi mana ndar dakika matin to wach norumo kamano. Pinje modongore machalo kaka US kod UK region kucho gima kamano do timre yudo ka jodhi street kata mana juma achiel
Koro iyudo ka aparo ni jotelo kata josiasa ma Nyanza kucho ber ka sama gimoro helo timre to girali jopiny to gidhi e street ma giko kuma sirikal ng'e ni gimitimo ni ok ber, but ka nyo time dakika matin to rumo kamano to dine bed ni en wach moro nono mok mar neg ng'ato to bed ido dhi e street malong'o. Koro gima dak kwaya ni ka gimoro helo timore to josiasa ber ka nawinjo gima gavana wacho, gavana Profesa Nyong'o e wach matimore kamae. To gima da wacho en ni joma timo nonro IPOA oningo time gini mondo wang'e gimomiyo ka gimomiyo police otiyo kod live bullet e Nyanza unlike Central kod maybe kuonde mamoko. Koro wagombo ng'e nikech ok ine ka gini sasa makosa mama tin tiyudo kose yaw bunde e Nyanza wakoch, I mean in Kisumu County, Siaya kata mana Migori. Kata mana ki ng'iyo ndalo ng'anyo Cleopas iyudo ka noneg ng'ato Kisumu, jomoko be ogo bunde Migori. Koro wagombo ng'e gimomiyo sasa ma gimoro timre to Nyanza koni ma polisi yude yot mar yaw bunde kuom to benite thuolo moro amora mar oganda bedo gi ng'anyo mamuol nikech ng'anyo tinyalo yie, ng'anyo nitiere katiba mondo miyo piny gik mopogore opogore. Ng'anyo kodhi e thuolo mar juma achiel kata dwe achiel ka kwedo nek machalo kamagi ponono nitiere gimoro amora manyalo bedo ni nyalo wuoke tinyalo time yo mamuol machalo nade ma kata obila bende nyalo konyo oganda mondo tim ng'anyo ma kamagi ka waneno bende matimore e pinje moko bende ma osedongo e weche mag demokrasia. Ng'anyo nyalo time yo mamuol ma ji tinga bana to wuothogo kaka watime US kucho. To be wasenene kata piny Kenya kata gwenge ma Kaluo. Gini kijo wach mar ng'anyo ino mana weche mag siasa mantiere kar kacha ino ka oganda biro kata gi chwang wano kanyo chendo bende kaka matimore kar kanyo wang'o tile ndara gik ma kamago koko ma bende wuok kod kamagi bende mano en achiel kuom yore ma sirikal nyalo winjo kata ka ng'anyo ma kamagi timore. Okay, anyalo wacho ni kwa ng'iyo Afrika waka ng'anyo mar neg ng'ato to sirikal tek mondo miwinji. To king'iyo pinje mamoko ka nego ng'ato no oromo dhano dhi e street kendo sirikal winjo ma lok chike. Kata mana Amerika gini nitie jomo senegi Floyd. Nitie kata manyocha mano timore Texas. Yes, Texas. Yudo ka japiny ng'anyo ma dhi e ndara ma winji ywakgi kendo yudo ka lokruok bede. Koro anyalo wacho ni Kenya pod en piny madongo Cleopas kendo mos obro chopo kama koro pinje mamoko ka ochopo wach mar ni koneg ng'ato tiyudo ka ji kawe seriously mok ni ji dhi e ndara dakika matin to serumo wach norumo kamano. Koro sirikal bing'e sama wach noserumo kamano to koro wigi wil nikech kata mana nonro midhi tim kod IPOA iboneno ka en gima gibro mana timo sama pod isunde ni to ka kendo gido sama kendo ni ko japiny olindo kendo winjo koro wach no koro rumo koro kamano. Erokamano ahinya Moses Rajoro kaachiel koda ka Green Odera wamero mana nono nyakura moge jwang' gigo mathoth mabende osebedo kata katimore e pewego mag siasa gi moko bende matimore e piny Kenya ka wago tarubin okinyi ma kawuono gik mage mosebedo kata katimore nyaka sanya nyakura moge jwang' dani mondo awinje pacha Green Odera koda Moses Rajoro wadani waranga ne gigo motenore koda iwacho ni mago maga loko paro mar chik kata paro mar chik mar omenda ma finance bill nyaka sani Azimio bende koro osekwedo paro makama kata gikwedo osuru ahinya mantiere kar kacha paro mar osuru ni kakore ikwede ya in kako kil kama loka ponono bende iseneno kendo isewinjo gigo mopogore opogore sigana nolosnwa juma ni mano kane wantiere kata kod Walter Nyambaga kane odhi kacha kuwinjo twak achiel kachiel mar Raila Odinga to sani wanyabini kaka Raila Odinga nowuoyo kotenore kod paro no mar chik mar omenda higa mar 2020 kod adek kaeto Green Odera ng'abi kuomi ter bang' winjo twak makama. Ka oloso kod ute mag fwambe apisi mar Jaramogi Odinga Foundation e boma Nairobi, ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga kwedo paro mar medo osuru ma sirikand Kenya Kwanza tiyo godo kaka yor julo choko mar osuru pachoka. It is even more shocking that a regime that promised to lessen the burden of the so-called hustlers, Mama Mboga, watu wa mjengo, can turn his back so soon on the same people. Odinga mane oten kod jaten na Kenya Martha Karua, George Wajakoya mar Roots Party, kod Jeremiah Kione, okoni tend Kenya Kwanza okodeo pek mar ochumi, kendo medo mana nyaya dola mar ochumi, opogore kod deo pek ma jo Kenya kaloe. Biggest casualties here will be small, medium, and medium-sized businesses. Those businesses
at the heart of the hustler nation. They are struggling. The same businesses are already being taxed by counties. Azimio koni piny owacho chano kwalo jo Kenya kod weche mag chulo ot, ka olero ni onge ler mosechiw ni jotije ma ibiro ng'ad pesa gi to ok dwar utego. It is not clear why an employee who does not need a house would have his or her money tied up in a housing scheme when he or she would wish to spend it on farming or just feeding the family. Odinga okoni jo od bura mag Azimio koro biro lwaro paro mar chikno e od bura ponono chopo. We will be instructing our members of parliament to post this bill's proposals. Bende gisoko piny owacho ka gikoni sirikal thoth kod wuodhe mamwonyo omenda kar kungo eka okoni jotend migepe jo od bura to kata mana jodito mag sirikal e fungo wuodhe ma ok kel yuto ne jopiny. Abolish money being spent on political operations that are disguised as relief food distribution or fundraisers. It makes no sense for a principal secretary to spend 10 million shillings on a chopper to deliver 200,000 shillings at a fundraiser. Ikidimo kana jo Kenya pod ni kod paro mathoth ewi medruok mar ochumi pacho ka, wege koro rango od bura mamalo kabiro kalo paro mar chik mochwal ne kod bad migawo mar omenda mondo kal medruok mar ochumi kata lware piny. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Sigana bende makoro kilo TWAK ma marari ukiny ma kawuono ka wadhi mana ng'wech mondo ranga ni gik magi manyalo bedo kacha ni timo. Okil kama loka Green Odera ka intie kaunti ma Kisumu paro ma kamae ponono ero koro wacho ni odhi kono jod bura mage mago mag Azimio la Umoja mondo mi owe chenro mag puodho kata kalo paro ma kamae. Ini nene yo machalo nade mano kotenore ne weche ma kamago ma bende omulo weche mag usuru, weche mag tiyo riedha kod omenda e kinde ma koro jo Kenya bende mana dweche aboro banga giseka hotelo chal ka gima ichako chenro mag juogo gi mathoth. Green. Ero kamano Cleophas. Mokwongo gima dwaro ni jowinjwa owinj kendo jowinjwa ong'e. Wach mar medo osuru mwaseneno ka sirikal mar Kenya Kwanza omedo osuru kuonde mopogore opogore ni. Ok en gimoripo wagogo Mheshimiwa Ruto. Nikech Mheshimiwa Ruto loso proposals mage, to proposals mwage ma en go mopogore opogore gi itere parliament. Nyaka parliament approve eka weche go kalo. Omiyo president kuma entie en onyalo wacho gimoro amora nikech tij president en manyo omenda mar tich mondo tim go tije ma oparo no dwa timo kaka sirikal. Jok moripo wabed go shida maduong', jok moripo wasiem wangi ahinya, gin jok mane wayiero kaka wabunge mane waketo e National Assembly gi Senate. Nikech onge expenditure mora mora e Kenya kae manyalo bedo minyalo tim koko yudo approval mar National Assembly, koko yudo approval mar Senate ka en gima touch on counties. Omiyo seche mwaneno kwa iwacho say for example wach moro mwaneno ni dwa med 3% tax mar gedo arma mar gero udi. To kenda yigi gima ogai mar Azimio wacho ni ok inyal force jin contribute e scheme ma ok gidwa benefitie. Nikech onge kaka a contribute to seche moko an gi order. Ere kaka idhi ng'eyo jatich sirikal man go ot kod ma onge go. Omiyo shida mar Kenya Kwanza apart from the fact na gin populist ama giero gik mi iwacho roadside declarations mamoro jo piny, but kibet piny gi jok neno manyalo bet piny bang'i kaka bedo implemented tiyudo nen mana gimoro me iwacha wacha mar moro ji e dho ndara. Nikech onge kaka idhi distinguish ni ng'ano ma dwaro ot gi ng'ano mok dwa ot. To kinyal keto percentage mar ushuru ni kao pes ng'ato gothuon ka en owuon ok odwa bedo beneficiary mar affordable housing. Nikech ok kila ng'ato matiyo no sirikal madwaro no oyud ot. Nitiere jok moko ma ngimagi kata gin go pesa manade giseng'ado bura gin ot ok gidwa. Koro ok inyal chuno gin gi contribute a scheme ma will not benefit them. Mar ariyo, jok moripo wase ahinya gin wabunge mwayiero.
kendo wabunge mano yier e kweth mopogore opogore nikech mbaka gi seche migoyo gi kosekel gi e bunge to waneno ka nitiere jok magoyo ma vote mondo bills mowuok kuom government mopogore opogore ma medo hinyo mana jopiny okal. Sani wawacho wach finance bill waneno ka gik moko dhi medre, taxes dhi medre, nitiere proposal mar medo tax mar jok mayudo salary mokalo 500 to 35%. Mano nyiso ni jok manie bunge ama waheshimiwa motere bunge ema nigi teko mar siemo sirikal seche ma sirikal bayo royo kaka sirikal mar Ruto sani ni oseba royo nikech gimoro ma gitimo en ni manyo mana pesa ni dwa timgo government operations to ok waneno gimoro amora ma gisetimo ma giwacho niya mondo wa achieve gini giywak nowen wa gope mang'eny gope manowego ne gintiere higa mokalo to ne taxes gi nok kaw ne gintiere higni 5 higni 10 mosekalo to taxes nok omed e level ma hinyo jopiny. In fact, regimes mosekalo duto osekawo specific steps mar lessen the burden mar common mwananchi mondo omiye ngima obed mayot. Kamano. Now, ng'at mang'isi ni odwaro loso ngima jopiny ama nitiere gima odwa timo gima nyaka okuong otim mokwongo en ni nyaka reduce recurrent expenditure mar sirikal kaka mag wuodhe ma Ogai Raila Amolo Odinga wacho waneno ka sirikal government delegations mawuok kadhi e pinje maoko pile ka pile ndege opong' gi ji 50 ji 60. Mano ok nyis ng'at ma pache en ni ong'ad expenses mag sirikal nikech seche ma jogi odhi wuodhe mopogore opogore apart from air ticket nitiere allowances michulo gi mopogore opogore omiyo timbegi ok nyiswa ama ok ambatana gi weche ma giwacho ni gidwa timo jopiny. Pok waneno ka gi cut down kaka nitiere ndiko ji ma gimedo ndiko ji mopogore opogore to budget mar recurrent expenditure medo dhi malo omiyo kuom timbegi ok wane ka gin gi lengo mar medo ama mar bedo loso ngima obed mayot ni ng'at man piny kabisa. Kamano Cleophas. Erokamano ahinya Moses Rajoro wantiere kar kae wanango kinde mazimiyo koro pinge kar ka iwacho ni finance bill ni kata doko ni en paro mar chik mar omenda ma higa ni mar 2023 mano ka odhi kete budget kacha winjo gino ma Chirage bende nowacho onge gimoro amora midhi mul midhi gole iye ka jod bura nyaka kale Azimio osewacho kanyo nade jod bura gi dhi wacho nade ni oyo wan mano kwadwa mano kalure gino ma giwacho bende nigi thuolo moro amora mar timore kose en mana mbaka migoyo mag siasa e kindego kochopo tiwacho ni oyo sani koro ng'ato ka ng'ato choma kama ochomo iwacho ni sani kata ka usuri medo omeda nikech kokale kwan ji od bura dhi timre yo machalo nade ka koro twak ma kama ochopo od bura. Moses. Erokamano gima da wacho da pogra kod janon siasa wadwa Green Odera e wach mar ni weche gini jatend piny wacha ni samoro ok nyal kalo mbele kucho to hapa ni samoro jalony wadwa no wiye wil ni jatend piny ni kod super majority National Assembly maso ni kata bed mani Azimio otamre dhi kalo wach nito en ga pod dhi kalo nikech kikawuonde ni samanyo Kenya Kwanza wacho ginie nyeo gi involve MPs magi koro kowe mano anyalo wacho ni Kenya Kwanza kane campaign ne wacho ni ogidhi medo tax sana on petroleum products kod to koro waneno ko lokruok to gima da wacho ne jawinjo maro en ni siasa mar wacho gima japindwa no winji ni en gima chakre machiegni king'iyo Donald Trump in US 2016 no wacho ni gima mondo japinyo winji king'iyo Bolsonaro of Brazil koro en gima kod Boris Johnson of UK former prime minister en gima sani ko jo siasa koro birogo mar wacho gima japindwa ni mondo winji to king'iyo wach mar finance bill okober odhinyo japiny to ndio okober to Azimio anango mok bere iye ka nyocha nasomo tweet mar David Ndii ko wacho ni koponi jomoko neno ni finance bill 23 okber kata gik magidwa kelo ok becho to gibe mondo gikel alternatives yani gik magidwa ni nyalo tim mondo timango mondo economy opik
To gik moko becho en niya, iyudo ka Finance Bill 2023 inyisowa ni nyaka igol oshuru moro madhi housing fund men 3% of your salary. Ma to koro gima kora jogo ni en mandatory, yani ok en gima onyisi ni itimo ni voluntarily. Kowe mano yudo ka tax midhi med on petroleum products bende dhi medre from 8% to 16%. Mano en gima dhi japiny, nikech yudo ka japiny tiyo kod kerosene dala kucho. To korka weche mag housing fund bende ne jawinjo yudo ka samoro ng'ato onge kod ot, ng'ato onge kod rentals, to ng'ato dak mane od dala kucho. To in fact going by 2019 census yudo ka ne wacho ni mana jo Kenya 15 kende, percent 15 modak e utegi mamagi. Koro manyiso ni gini ko kele ndiyo to dhinyo japiny man kod nyalo wacho ni ng'ama middle class ka, nikech yudo ka ng'eny joma ni dala kucho kata mane kor gwenge kucho to kod udi magi timang ma chikni nyalo konyo gigo, nyalo hinyo gigo. Apart from mano, Finance Bill 2023 gik men go to ng'eny, oshida no mede gik mang'eny kabisa. To ok ber nikech kane jatend piny campaign masani koro Rais William Ruto kano campaign in the run up to 2022 elections, yudo kane onyiso japiny ok odhi medo ushuru nikech onge maber, nikech ing'eni Ruto noyombo kod wach mar ni en jokor hustlers, joma timang hustlers nyalo keto nang mago jok ma yuto gine piny, yeah. To koro gik moko koro lokore. Koro emomiyo Raila be nowacho ni okay, en koponi gini dhi tim to dhi kwero MPs mag Azimio mondo kik timang'o kik donjo wach machalo kamano. Nyakoro moge jongo ntiere kar ka pod wamedo mana nono gigo mosebedo kar kanyo. Green, ida medo gimoro kapok wadhi nyime, kapok waloro twagni mara weche mag osuru. Green. Antie aparo ni janon Moses nokowinja malong'o, nokawacho ni Ker William Ruto okotimo makosa kuom kelo wach ushuru. Awacho ni wabunge moyier gi chama mopogore opogore nyaka koro titijgi. To wabunge okamanisha mana wabunge mar jo Azimio kende, nyaka wabed gi a national consensus ni koseyieri kaka mbunge moteri e National Assembly nyaka ibed ne luong mari wuok kuom jopiny. Omiyo ok wauripo bed kata ni wabet ni wawacho ni president nigi super majority ama president ngang'ono. Jok ma nyaka waket to task gin different representatives mag mochung' ne kweth mopogore opogore e National Assembly. Mana kaka gini dhi inyo kweth mar Azimio e kaka gini dhi inyo jok moko man kuonde e party moko mopogore opogore. Omiyo nyaka waluong wabunge waduto mwaket gi piny mwaging'e ni oyo ok wanyal kalo finance bill ni just because the president want it to be passed. Nyaka wang'i effect mar finance bill 2013 kuom ng'ama piny mogik. Mok wang'iyo ni ng'ama piny mogik ni en ja Azimio ama en ja Kenya Kwanza, en ang'ono to dhi hinyo dongruok marwa kaka as a country e yo mane. Emomiyo nyaka waluong wabunge wa piny mwawach ni yes, Azimio wang'iyo no ose take direction, they are going to vote against it. To wabunge moko mabe pod ochung' e kweth mopogore opogore gin chung' margi en ang'o. To seche ma giseamua magi ignore duol mar jok manotero gi bunge, en ang'o mwanyalo timo mondo wa make sure ni next time control mar parliament is not under the executive. Kamano. Erokamano ahinya Green Odera kuom paro kendo lero gino mane iwacho e yo makare. Nyakoro mag jwang' mano kawacho kanyo weche go mag Azimio kod okwero paro mano mar osuru, mano mantiere paro mar chik ma higa mar 2023 mano mar omenda Finance Bill 2023 nyaka sani ochopo kama chalo nade ma kidieny machielo makoro daka oyuo mokwongo ka waduogo twak ego kora da chako donjo wadonje county ma Kilifi waranga ni Malindi Shakahola gik mage mantiere kacha weche matimore e doho kaito bende kama waduogo warange kanise bende koro nigi chung' margi mopogore opogore ka kora put mano yedh kor jatend piny Kenya ochamo modo chieng' manyoro kanise wacho nade kotenore koda puta makamano to wegi oko nang'o e nonro ni mano mag nika ma Shakahola kikidhi mabor rupiny ka uyueyo masani.
chwalo, ng'ado, wang'o. Magi te gin yore mag tedo. To bilo kod chiemo e gima ber moloyo e wach tedo ni. Iwinjo gima winjo kosi winje kendo. Gitedo itime nyaka obed makare, gi suya kod ndhadhu mamit. Tedo gi chiemo gi jai lieta tich adek ka tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gime miyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, ber ahinya udhi nade? Wadhi maber Musa, pinjari penjo bibni godo no mar seneta. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, mana e Ramogi TV. Kik bai. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, yud thumbe miero mapacho ka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro miero e wang' jowi mari mar Ramogi. E odiochieng' mar 8, Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth, kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor. Riwri gi alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Chieng' tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar otieno. Mana e Ramogi TV. Aya nyakora Ramogi janga koni koro ne wadarango weche mashaka ola. Koro saa osechopo ntiere karakato. Motelo ne mano wasoma ne ote madonjo kachiel magote madonjo e Facebook, ka gidonjo kata mantiere e Twitter, madonjo SMS wamenaria deka 600 nitiere penjo mapono nyabedo go kanyo. Wasom gi ane wawinji ane ka gima intiere go kanyo. Mago nono nek mashaka ola e madalose okinyi maka wuono. Wanyado ote mane Facebook sani mondo mi ang' wayudo ne paro mopogore opogore kuom joneno wa. Magi ote madonjo e mbui mar SMS bende ka intiere kar kanyo wacho kanyo ni Ramogi TV oluocho yaore uru kanyo yaore mano baba Atur. Polis ma Kenya osebedo ka tiyo gi jopiny e yo ma ok ber kata matin, kendo magi e gik ma omiyo jopiny timo nade. Jopiny kindgi bor kod obila. Wacho ni kata ka iyudo ka gimoro hinyo obila to onge ng'ama nyalo konyo obila. Obila manyo wacho ni manyo nego ji kaunti ma Kisumu go nyaka wawinj ni okawnegi okang' mano malony wacho malony gi kabisa. Kodhi mbele kanyo wacho ni mondo obed ranyisi ne obila mamoko. Erokamano nya baba Atur kuom ote mari. Philip ote mari SMS wamenaria deka 600 iwacho kanyo ni ma Philip kawuok Migori Suna West. Onge tiende sirkal kao house tax to common mwananchi en wacho ni ema to common mwananchi ema inyore. Azimio ni kare. Mano ote mantiere kar kanyo ma ochopo no kanyo SMS wa mano kawantiere kar kanyo SMS mainaria deka 600 imedo oronwa ote kawantiere kodika achiel ikono wan nyaka sani luo chenro ka intiere kama chalo nade. Nyaka sani nitiere
kata moro madani wawinji kata kwa nyalo neno sigana bene kotenore kod wechegi mag Shakahola nitiere gigo mathoth mosebedo kata katimore. Mokwongo nonro mane wi yayalo mano Pastor Ezekiel Odero gino mosebedo kata ka nie dowe kuom mano kinde moro malach mabiro nyabedo kata to machiegni owacho kanyo ni bengi maromo 15 nochungi. Bengi maromo kamagi mago bengi 15 mike mago mango menda mopogore opogore. Okil mare Danstan Omare ne nigi mamo nyalo wacho kotenore kod bengi makamano mano kwa winjane mago kanotimore kanyo odiochieng'no manyoro. My lady told you that the circumstances of this freezing should be the last restrictive option available. There is no prima facie evidence adduced before you that those accounts that have been frozen belonging to the applicant are used in running of a school, running of a church, payment of workers. And that is factual evidence that needs to be adduced. The affidavits that have been filed, the submissions that have been made this afternoon, and give my decision in respect of the 2 applications on Monday, the 15th of May. Now, for the avoidance of doubt, I've ordered as follows in the interim, that prayer C of the petitioner's notice of motion dated 3rd of May 2023 be and is hereby granted pending the determination of that application. So the rest of the interim prayers will be, they are declined for now. I'll rule on them on the 15th. Tumeweka application mpya ya kusema kwamba zile order ziko Nairobi zilitolewa Milimani ziweze kuondolewa, sababu tulipoangalia ile application Nairobi hamna tajo lolote walilolitaja la kusema kwamba kulikuwa zile kesi, zile account zilikuwa hapo. Kwa hivyo wamesema hawako tayari kuendelea, wanahitaji muda kuweka hati ile affidavit kujibu maswala yetu. Kwa hivyo mahakama imekubaliana, wamepewa masaa waweze kutupa, waweze kuandika ni kwa nini walifanya walioyafanya, kisha kesi itaendelea mwendo wa kuanzia saa 8. The DCI filed another application before the Milimani Law Courts on the 5th day of May, which we view it as an attempt to frustrate what is happening before this court at the High Court in Mombasa. So for those reasons, we expect that whether the DPP and the Office of the AG likes it or not, we are hoping against hope that the court shall compel them. Iwijo kanyo weche ma pontiere karakano gini weche go mopogore opogore. Dewa bende mondo mi wanywand twak makamano bende gi mago maga Shakahola bende mantiere karakanyo iwacho ni chenro mopogore opogore bende dhi nyime. Osekuny ringre maromo kacha odiochieng' manyoro 21 manogol ringre kakelo ringre duto 133. Nonogi duto kwaketo kanyachiel wanyalo mana neno ni oganda ochomo kama chalo nade. Wachaka ne winjo gi wach maga Ezekiel Odero kurka kori nonro makore timo kagi kacha loro bengi ge tame idhie kanisa ne sani koro do yene mondo kanisa ne mondo otietia kaka pile. Inyalo wacha ng'oma piyo piyo Moses Rajoro. Gima da wacho en ni kolure kod wach mar Ezekiel Odero, Pastor Ezekiel Odero, gima ng'ini gimidhi tim ne onge nikech weche gi nyochakre kod Mackenzie makoro medwa koro ng'eyo gi, lakini nitie ji machal kod Mackenzie kod Pastor Ezekiel Odero Kenya kama ng'eny. To chungo bengi neno tapani ok ni bikaw pasani kata meno kata mana accounts go tema ni mondo tim gang'o nonro. To king'iyo jominono gi gin jominono kata ka chien kucho gin joma se kata mana riwo platform kod min jaod Rigathi Gachagua. Koro gin jomo ng'ere sirikal ma kata mana king'iyo kata Shakahola kama kore luwa wachne ni gazet manyocha nowacho ni organs mag joma nido kuondego ne onge. Organs kanyo kiro na onge dhulu. Mago fuon ni mag ya fuon ni mag ya ne onge.
to nyoro okay mano kod DCI mano wacho kod joma nie ground japiny mane ground Shakahola no wacho ni joma no yudo kuonde go yudo ka organs mag gionge moko kuomgi to yudo ka nyoro Minister mar Interior Professor Kithure Kindiki nyowacho ni ok en adier ni gima kamano onge kod nonro be notim kod jabero mar piny owacho Johnson Odiwuor nowacho ni ok en adier ni organs mag joma nyodo kuonde go onge. Koro yudo ka nitie contradictions, yani yudo ka sirikal onego bed ni wacho achiel ne japiny to medo ka DCI wacho mopogore kod kod CS mar Interior Professor Kithure Kindiki. Koro ok wang'eyo ang'o ma koro nyoro nyo waneno ka CS mar Interior nyowacho ni giene media ji ariyo agents ariyo mag media kod civil society kod Red Cross mondo donj kama mondo odonj Shakahola to chien kucha ni kanyo ku yene ngata kata makata mana kyudo jatenda Azimio nyocha notam donjo kuro. Koro nyido ka CS mar Interior nyoyie nyodok chien macho ni okay mondo mi japiny ong'e gimi pando ka koro wabi yien agents mag media kata jo media moko kata jo fwamba ariyo mondo donji mondo ng'e ni onge gimi pando ka ne japiny to ok en gima ber kod gik mosetimore go to gima ng'eyo ni sirikal to magi mana PR gimi dhi tim ne jogo to onge. That's my view. Manambaka nitiere kanyo kaluwore kod Moses Rajoro. Green Odera nitiere nonro makore timo Shakahola nitiere gigo mopogore opogore ringre oseyud kacha iwacho ni Ezekiel Odera nitudo kod weche ma Shakahola kata kamano nowe kata kod mana maromo kacha $1.5 kaluwore ni neno ni onge moromo matude kod ketho makamago kata kamano ka nonro makamagi dhi nyime kendo in bende iyudogi kendo inenogi okinde wetegi nitiere kacha kendo giduokore gik mopogore opogore mantie ka gi ka nyaka sani ringre moseyudi 133 nyoro ringre 21 jofwambo yienegi mar neno kendo gologi iwacho ni kwan makamago kantiere tilandogi yo makare korka kori nonro ma Shakahola nyaka sani kabosechope de wachang'o Green. Clefas kapok adhi nyime adwaro ni awach gimoro manyalo bedo very controversial but aparo ni en adier mar gima asebet piny banono I come to the conclusion ni mane gima timre e wach Pastor Ezekiel Odera ne waneno ka Pastor Ezekiel Odera nomak e yo ma ne en very funny nikech police nowuok kuom bang' wach Shakahola ka nowuok boss nomak Mackenzie the next day ne police odhi Mombasa mako Pastor Ezekiel Odera to gima waneno ka timre ni iwacho ni nitie pesa moro manoyud kochulo Mackenzie kod TV station mare ne nitiere gik moko adek mane sirikal wacho ni ne nitiere kaka nobedo connected gi Mackenzie omiyo ne gidhi e court ba nobedo detained ka gitimo investigation margi ma investigation margi nobe aparo norumo omiyo nitiere an attempt ama nitiere temo kuom sirikal mar kawo Pastor Ezekiel Odera mondo giriw gu Pastor Mackenzie giketgi ka jok mane tiyo ama jok man gu biashara achiel to kwaneno gimoro amora evidence duto mosewuok ji ariyogi gin jok mopogre e yore maggi to nitiere mana gik moko ariyo manoriwogi gima noriwogi mokwongo ne en TV station mane Pastor Ezekiel Odera nonyiewo kuom Mackenzie mano onge makosa mane otimre kanyo kod nitiere pesa moko mane ochul akel ne gin mag ang'ono mano gima noketo Pastor Ezekiel Odera wachni mano waneno ka koto dhi motieko mo order mondo Pastor Ezekiel ogol gimoro mar ariyo kendo waneno an attempt mar miyo ji obed gi belief moro na Pastor Ezekiel ne nigi pesa moro manyaka chung mondo ichung pesa ng'ato e account nyaki iprove ni pesa no ne en pesa ma okoripo bedgo en kode e yo mar mibadhi ama nitie gimoro ma is not clear kaka pesa no ochopo kuma pesa no ochope omiyo idwa chungo pesa no mondo kik tigo nyaka ng'e source mar pesa no e gik moko adek mawacho go onge gimoro amora ma sirikal osekelo bo wacho ni yo manoyude pesa gi no ken yo makare tineno ka wakili Danstan Omari osiepna ma Wambugu odhi ma oyielo petition margi mar loro bank accounts mag Ezekiel ka giwacho onge gimoro amora moseket e nyim court
mawacho ni pesa ni noyudo e yor mibadhi. In fact en pesa mar skul kod mar kanisa ma itimo go biashara mopogore opogore. Omiyo nitiere all explanation momiyo Pastor Ezekiel Odera nigi pesa ma en go manoneno ka mane waneno kigolo TV about the 15 bank accounts. Mar adek, lengo mar sirikal en ang'o? Mar keyo bank accounts gi pesa ma ng'ato ngo e media. En mondo gi change paro mar ji mondo ng'ata mang'iyo Pastor Ezekiel kata kapok otere court ng'ene ka ng'ama rach. Bedo gi pesa e amount moneno ka Pastor Ezekiel ngo e account mopogore opogore go mago makosa bedo mana koyud na ntiere yo manoyudo go pesa ma ok en yo makare. Choko sadaka e kanisa ok en makosa. Accepting school fees kuom nyithindo masomo e skunde ok en makosa. Timo gik mopogore opogore ma nyocha timo e yorene mag yuto nok gin makosa. Omiyo attempt mar sirikal mar keto ne mondo onen ka ng'at mano ntiere biashara moro mano riwre mano kare mano miye mwandu ok en gima dhi succeed. To I'm sure ne judge ma Mombasa kadhi bet piny manen mangi orders application mane DCI oketo yore mopogore opogore they come to the conclusion onge gimoro amora moseket e mesa manyalo wacho ni pesa ma Pastor Ezekiel nigo e accounts 15 manok yangnwago gin pesa manoyud e yo ma ok kare. Number dek to mogik e wach Shakahola waneno ka investigation kod exhumation of bodies ama kunyo mar jok manotho kanyo yudre. Gima nyaka watang' e seche ma wayudo reports mopogore opogore kuom Shakahola nyaka wang'i mbaka mawuok kuom tweng' mopogore opogore. Mana kaka ni wacho no ntiere jok manowacho ni jogi biro without body parts mago reports mane osebedo rubbish go CS mar interior. Omiyo nyakwa make sure na investigation otim mondo oyud yo mar jok manotho mo ik kanyo no ik nade to jok mano ikogi not kao permit notimo processes mano o report death notimo gik mopogore opogore kose nokotin nikech kwase yudo ni gigo nokotin to wabro yudo chanzo kaka jogi notho ng'ama no ikogi and ne githo e circumstances mage. Mano e pacha kuom wichariyogo Cleophas. Erokamano ahinya. Sani be nitiere paro mopogore opogore ma medo mana mienjo kotenore kod mago bende aput mane moket kar kacha. Ang'e ni wacho aput ang'o kanyo ni kanise to giwacho nade kotenore kod gigi duto. Moses Rajoro dano alor twak ma kama ka yudo pachi ewi nonro matimre Shakahola kata odiochieng' ma kawuono kunyo mag ringre ma kamago pod dhi nyime odiochieng' ma kawuono. Ponono ka waneno ka kwan gi medore kendo oganda bedo kod penjo mathoth ni ang'o ma yie ne otimore Shakahola. Uganda obed kod geno ni gigi duto nya chopo yo makare. Nyaka sani jo siasa bedo mikum mar chopo kanyo. Ukone ka oyo ka okoyenu chope. Yuru wa siasa uka mauntie jonondro botimo nondro mane gwengo maga Shakahola kama sani ringre medo mana golie kan. Okay, gima nyalo wacho ni gima timore Shakahola gi pacho kane kan gima sirikal kia. Nikech nyalo wacho ni e kas malaw 800 ni kata mana jakwath moro kata mana japur moro kata makalo mana kuondego ok nene kata kiko kata ng'ato kanyo to gipenjre kata nito ang'o matimore ka. Koro manyiso ni ginie ok anyal wacho ni sirikal obuko sirikal kabisa kata mana king'yo kata yo magiandlugo wachni yudo ka yani nitie gik mitemo ne japiny mondo japiny kik ng'e to ok en gima ber. To nyocha nawinjo ka Boni Kalwale majority leader Senate not real Senate whip no wacho ni ok en gima ber nikech sani yudo ka tho nitie matimre apaya mang'eny kabisa ma subnormal. Ok nyal wacho ni koth machiemo miyo accidents go timre. Na winjo kwacho ni kopo ni nitie jo lemo moko makelo gigi timore to mondo sirikal mondo ng'e wachno motegno kabisa nikech yudo ka sani ji tho yo mok ber Cleopas. Yudo kata ka samoro kata kama accident ok oningo timre iwinjo mani gari gore piny mong'ere ma ji otho. Koro nitie gima dhi mbele piny mar Kenya ka mok ber. To kod makosa ma Kenya Kwanza nyotimo kata mana ndalo mane gi campaign yudo ka ok inyal rucho ok inyal riwo state kod religion
wan joma osomo weche madok kod weche mag siasa yudo ka ok ber mane gima okelo weche gi te. State nyaka pogre kod religion nikech religion nyaka question state gik motimore ni ang'o motimo magi ma to dengido ka sirikal ni chalo ka gima en kod weche mag lemo go gine wach achiel koro an gima dawacho ni gima timore shaka ok ber kendo ok wang'e ni ng'ama nyalo timo nonro ni mamiwa adier mantie nikech kiyudo ka jatelo mar Azimio nyocha dhi kuro to notame chopo to macha leader macha ng'ama duong' e Kenya koro anani manyiso ni ok Kenya kada mana nyono kuro koro en adier ni dwa ng'e adier gima timore kucha to kod gima omiyo ok dwa ni mondo japiny kata mana ng'ato dhi kucho nikech lo moike joka cha yudo ka en kama duong' kabisa ma ok dang' wacho ni igni go te en gima osebedo ka obila ok ong'eyo kata ma ni Mombasa kura ama Kilifi. Tiwacho ne mane paro mantiere kar kanyo koro mondo jwang'indo kama intiere kanyo nene e yo machalo nade okinyi ma kaono ka warango chal mar wach to nyaka sani nyakoro mag jwang' kanise osebedo ka kod paro mopogore opogore mana kaka bende wada neno nyaka sani kanise go kare ruoge mag kanise mago mag Pentecosti nigi paro ma opogore opogore winyane kaka giloso e weche go mag aput mano mane ochamo bende odiochieng' manyoro. We vehemently oppose the knee-jerk reaction by the present administration against our religious liberty, which has created and gazetted a task force on 5th May 2023. To this end, we are apprehensive that failure to include us in the task force will prejudice and oppress the Pentecostal and charismatic churches. Wahubiri ni wabaya, washirika nao wanasema wahubiri ni wabaya, waacha wahubiri waanze kuchunguzwa na ile uchunguzi tunakuja kupatiwa watu ambao hawaelewi mambo ya wahubiri. Ana sababu yoyote ya kutosikiliza. Kwa maana hiyo kazi hata sheria zikiwekwa wenye kutia hiyo sheria ni sisi. Kwa hivyo sisi hatutaki kwenda hiyo upande wa akikataa hiyo tutafanya hivi, tutaamua wakati huu atakuwa amekataa. Mane pas jodolo iwinjo kanyo nyaka sani jodolo moko bende oweyo oko moko ntiere penyo mantiere maduong' ahinya ni ginto gintiere kar kanye nonro mag jodolo kaachiel koda ka mano miwacho ni oyo wawegi ane mondo migitim tijgi kata wanona ni tije magitimo nyaka sani Green Odera wang'e maber ni jodolo osebedo kacha ka yudo seyo mokalo kuom jopiny ni moko kuomgi okia moko bende puonj magalagala ne jogo maluwogi nyaka sani kiwinjo paro machalo kata kweda magin bende koro gintiere go oket gitenge e aput no monego bed ni nono gigo matimore e gwengego ma Shakahola inyalo wachang'o Green? Cleophas mokwongo pok awacho kata e ywak mar jo kanisa mopogore opogore. Sa osechopo mar mondo wabed piny kendo wanon registration mag kanisni kod kaka kanisni bedo registered. Kineno regulations mane okal higa mar 2015 ne ntiere temo kelo sanity mar mondo wa ensure ni jok ma wakao jowa kendo wakete lwetgi kaka jodolo ntiere g level moro mar ikruok e bedo jok manyalo tayo kwith mopogore opogore kendo ne waneno ka regulations mag 2015 nowacho niya mondo iregister kanisa nyaka ibedie gi somo moro matin baso nyaka inyiswa doctrine of faith magi. Doctrine of faith en niya kiyao kanisa mi register kanisa yie mari ama msingi mag kanisa magi ginang'ono gimomiyo ni kwayo gimoro kaka doctrine of faith ne en mondo wabed kwang'eyo msingi ama foundation ma kanisni ochung'ie e gik mopogore opogore nyaka ne wang'e gik ma kanisa subscribe to kapok wa proceed mwa register kanisa mondo ka shida ma wantiere goni owuok kaka owuok sani ni to wang'eyo kuma wadhiye kendo wang'iyo ka gimotimre kanisa ni be noluwre gi puonj mari mani declare ni magi puonj midwa puonjo e kanisa mari emomiyo konyowa mondo wayudo yo mar
hold the accountable koki adhia gi gik mani submit. Shida mwasedonjo en ni for a long time higni abiriogo ne wachungo registration of churches. To bange no ne wayie mondo churches obed registered immediately after Kenya Kwanza odonje kanisa. Ne wa lift veil no ma kanisni obedo registered e yo ma ok ne wapango gibed registered. Registration of churches nitiere yore ariyo mabedo recommended kwang'iyo tije ma kanisni mopogore opogore timo. Nitie moro miluongo ni self regulation, ni kweth mopogore opogore mag kanisni bedo riwre kumoro achiel to form organization margi ma gibro ng'iyo go operations mag kanisni mopogore opogore ma nie bwogi. Mano the ideal situation moripo bed ni timre. Unfortunately e Kenya kae mano pok otimre. In fact kila ng'ato yawo kanisa mare, nitiere moko moyaw makata registration pok obedo registered, ng'ato nigo mana kumoro modhi to leme odiochieng' achiel to chako choko sadaka, ochako timo gik mopogore opogore to ok obedo registered. Koro in self regulation ne gilwar piny. To mar ariyo en regulation by the state. Nitiere kumoro ma sirikal nyaka chop piny bang'e niya nyaka waketa central body madhi ng'iyo kaka kanisni ama kweth mag kanisa mopogore opogore bedo ran, mondo wabed ni wan nyalo yudo ama wanyalo geng'o masirni mopogore opogore kawuokre gi puonj kowuok kuom puonj marach ma ng'ato nyalo yawo kanisa babed ni puonjo nyithindo kaka gik mane waneno Shakahola. Mano gima noripo bed ni timo mana ka self regulation mar kanisa noselwar piny. Waseneno kaka kanisni osetamre nyaka self regulation ma kila ng'ato dwaro notim gire kaka odwaro. Omiyo sa ochopo mar sirikal bed piny ma ng'in state regulation mar churches mondo wageng' jok man piny mogik kuom hinyruok e jok ma odonje e yalo wach Nyasaye e yo mok kare. To mar adek katieko e wach mar ywak no ok oket gi e kweth mar Shakahola. Mano prerogative mar president. President yiero ng'ata ma onyalo yiero mondo ket nikech odwaro yudo findings mopogore opogore. Omiyo kane waneno ko olos commission of inquiry, onge gimoro mawacho ni commission of inquiry ne nyaka bed pastor ama nyaka bed kanisni nyaka bed represented. Nikech sani kiwacho ni ikawo kanisni nyaka bed represented, kiketo ja Catholic e kwethno jo Anglican bro wacho ni wabed nyaka wabed gi ng'atwa. Omiyo ka kanisni wuon pok ochopo riwruok margi manyalo riwogi together magimiwa riwruok margi as a group, bedo matek mondo ong'igi ka group achiel mondo kiloso kweth ila mane olos mar ng'iyo gik Shakahola tiyudo ng'at manyalo bedo appointed nikech sani gin disintegrated gi ke kuonde mopogore opogore. Omiyo president nigi ratiro mar ndiko ng'ata yiero ng'ata form commission monyalo form. Gimoripo bed ni ing'iyo gin experts mopogore opogore kaka ni neno kwaneno oketo judges judge achiel, nitiere judge ma retired, nitiere lawyers mopogore opogore, nitiere jok mowuok e civil society mopogore opogore ma mago ne waneno. To wan gi geno ni ka jogi obet piny ba gi investigate gik mwaneno Shakahola gi, tadier mar Shakahola bro wuok. An pacha kaka wakili en ni nitiere attempt mar pando gik matimre Shakahola. Igin waneno ka ama failures mag government manotimre Shakahola. Government nobet ndalo mang'eny ka ji miya gbathe to sirikal nokong'eyo. Mago gik ma koro itemo geng' mondo jopiny kik ng'e. Kamano Cleophas. Erokamano ahinya Green Odera. Moses Rajoro. Yes. Ka gikwedo aput machalo kama, paro mopogore opogore, sirkal onego bed gi ting' mane rango ni kanisa tiyo yo makare kachielo koda ka jodolo makama. Nitiere NCCK ma bende osebedo kata ka riwruok mar kanisa ma pacho kae bende osebedo kanyo ka otimo tich e yo makare manyalo dieri ondik jok madwarore. Wacho kanyo ni magi ne gin jogo ma kanisa ma Pentecosti. Onge maber nitiere mano riwruoge mag kanisa mag jokopere, mago mag bisobe, mano moting'o kanyo Kenya Conference of Catholic Bishops, nitiere mago mag Pentecosti, nitiere mago mag Anglican, kaerango kacha kuonde mopogore opogore. Jodolo gi duto ka gibiro kanyachiel, ginyalo loso lwasi makare mondo mi kata jok madwaro riwre kodgi
kik donje jogo, kik bede jogo bende matimo gik moko asasa ahinya kata kirango chenro gi mag dolo. Okay, kapok aduoko penjo mari, en ni daer mondo Kenya okop gima Rwanda timo sani. Higa 2018, Paul jatend piny mar Rwanda noloro kanisa malawo 600 Rwanda. Nikech nowacho ati ni onge kaka kanisa nyalo bedo mang'eny moingo skul kod kuonde thieth. To nayie kode, kendo nochako keto chik moro ni mondo mi ng'ato yaw kanisa kata mondo mi luongre ni pastor nyaka ibed kod lony e theology, degree in theology. Maso ni en gima ine kod lony. To ko practice yalo. To kineka Kenya kai Cleopas en ni tekna nyalo ting'o muma. Ta yudo ji 4 tana ya kanisa. To mano ok ber. Kendo mano gima oseduoko achien, kendo ibo yudo ka en gima dhi mbele nikech kata mana king'yo the Roman history mar church, I mean religion, yudo ka the Roman Catholic nobudho kabisa ka en church kende man nitie piny. To okawo higni mang'eny mondo mi chak Anglican man koro sani England, Church of England that is. To pogruok nobiro, nen gima genuine mano miyo barruok obede kind, mano miyo joka koro wuok e Catholic Church to dhie Anglican. But Kenya commission no kata ko oketi to wadwa yie kod jalony wadwa Green ni ok nyal chun rais mondo oketi jomoko dwa keto nikech en rais to ng'e gimo omiyo ofom ni nino to bido ka Azimio be nyosa ringe court mondo stop wach makamano to emani despite mano nyogi bedo sworn in magi chamo muma koro gin ngwe mani gichako tich koro yuma chuo ken ni kanisni kiawe Kenya ka chik nyaka keti to bende onge kaka dang'wa bed kod kanisni moingo schools. Yudo kata ka samoro Cleopas, yudo kata ka samoro kata e gweng' moro. Yudo kata ka samoro kanisni nitie 10 school ano kada 2 kata mana 1. Ok en gima ber. To be gima bende gigi aman kecho oala ang'o miyo ji ok leme Anglican ama Catholic. Nikech katiba ma Kenya miyo gi thuolo mar lemo. Yes, miyo gi thuolo. To king'e pinje modongore in developed countries or in mature democracies machalo UK kod US kanisni ok ng'eny kaka Kenya kai. To kata mana Uganda ka kanisni ok ng'eny kaka Kenya ka. Why only Kenya? Why Kenya? Nikech jatelo masani, jatendo masani emomiyo mano emonyayo gimoro ailano nikech okineka rais nenre ka ng'at moro ma jalemo kabisa moro weche Nyasaye jalupne bende kod first lady magwa bende kargi ariyogo yudo ka gin jomo odoko weche mag koro mane gima kelo mane manyayo mano to Kenya dogo matek ni kanisa ok tata yawo. Aya, wacha ni chike moko bende nego ket kanyo koso nyako ramogi jongwa ni thuolo bende maroro ose mari SMS line en 3:6 no ka wantiere kar kae sani wawede thuolo bende mano madhi okang' machielo magi wechego maga kedo kod mibadhi nyaka sani ogai ma ochung'ne wechego mago maga timo nonro kata mag timo nonro wechego kapok otere do kata mag mino buche mano ka gintiere do mapacho kamano DPP bende koro nyaka sani wacho ni owito oko kata kwayo owito oko paro mano mar dhi nyime kod winjo bura matudo jatend migawo mag weche mag wuoth e pacho kae mano machon mabende koro nyaka sani wanyalo winjane chal mar wach nyaka sani gik moko ochopo kama chalo nade mano kotenore kod weche gi duto mago mag iwacho ni nyaka sani ka onge chenro mag wuoth nyaka sani CS machon mano Kamau gigo sani ochopo kama chalo nade wanyalo mana winjo ane chal mar wach kaka sani fuongruok ne Kamau ochopo kama chalo nade koro nyaka sani nitiere gino ma koro wadani kata ka ok winjo wanyamana neno thuolo machielo gigo manotimore kinde mokalo ka nyaka sani nitiere burano mabende koro osewito oko onge penjo moro amora modhi duoko mano katude kod tiyo marach kod omenda kata yo mibadhi maromo kacha $30,000 kod 3 Green Odera ma pod wacho ni en series machielo ma waneno
ka koro cases ma kamagi bedo dropped to gidhi mana nyime. En ang'o matimore? Weche mag timo nonro ema dok piny e pacho ka, apedha ok time yo makare, sama imaki nikech siasa, koso yange maber ni kinde mag dhi e doho osechopo saa 2:30 kata kamano okang' matieko inyalo mana miwa pachi kotenore koda wach mar Kamau. Fungruok mare ma koro oyudo kama buche mag mibadhi ero koro owit oko. Green. Tich ma waneno ka timre mar golo cases mane osebedo filed e doho mopogore opogore mag mibadhi en gima miyowa nyaka wabed gi penjo mopogore opogore e circumstances mane omiyo jogo omak e yo mane omak gieno. Nikech king'iyo katiba marwa, katiba wawacho ni office mar jadonjo miluongo ni Director of Public Prosecution nyaka bed office mabedo run independently. Ka sani jadonjo nyalo wuok kuma entie mong'iswa ni ne entiere kaka nokelo case manok oyie ni nok en yo makare, to nyaka wapenjre ka be ne o act independently at the time mane otero cases gi court, kose nitiere ng'ama nochune mondo tim gima notimono. To ka nitiere ng'ama nochune mondo tim gima notimono, to nyaka wapenje ni be en ng'ama oripo bed e ofis ka noweyo teko mar ofise otigo e yo mok kare. Of course, mano en gimoro ma convenient, ng'ata nyalo wacho sani mondo obed e buge maber mar sirikal ni gima natimo nochuna mondo atim, nikech kata sani pod odwaro nobed e buk maber mar sirikal mantiere sani. Omiyo wach mar golo cases mag mibadhi mopogore opogore en gima nyaka wabed ne piny mwanon ni kiwacho ni ikelo cases mane ok oikre nikech nochuni, ng'ama nochuni, tang'o momiyo ni yie ofisi mar sirikal omiyi moripo bed ni tiyo independently, ni yie be jomoko kawo ochako tiyo gi teko mar ofisi e yo mok kare. Tang'o momiyo pok i take the political responsibility mawacho ni oripo bed ni wuok e ofis, nikech kisewacho ni ng'ato notiyo kodi e yo marach, the next big thing moripo bed ni timo en wuok e ofis. Golo cases kuom jok manitero e yo mok kare does not cure the problem manirwako gieno. Nyaka ibende there must be some responsibility that you take on your part. Ni timo gima nok oripe ama nok yie nok kare, omiyo ratiro mari mar bed office ok en kare. Kamano Cleophas. Erokamano ahinya Green. Moses Rajoro, buche ma kamagi witogi, nonro ne otim gima weth kosano manyalo timore. Ponono pod wadhi neno thuolo mabiro mbele kaka jogi ma bende pod nigi buche mag mibadhi ka koro bende buchegi iwito oko kendo wacho ni ka onge neno moromo. Okay, ma en gima timore Kenya sani. Ok en gima buogowa e pinje madongore machalo kaka Kenya gini kata Afrika ka. Yudo ka an kor sirikal to kes mar mibadhi omaka, tiyudo ka sirikal nitie wang' ming'iyago kod kopore kod ka apingo sirikal. Koro mato gima osebedo kaka norm ma gole betek. Alafu bende king'iyo Kenya Kwanza makoro ni sirikal kata ka nigi campaign onge kama nigi wachati ni gibro fight nini weche mag mibadhi. Kendo gima kendo senyayo gigen ni poka winjo kamara mara ma rais wacho ni odwa kedo kod weche mag mibadhi. Koro kineka sama jatelo oko wach weche motegno weche mag mibadhi tiyudo ka en gima nyayore, gima dhi mbele. Kata mana king'iyo ng'ama nowuok DCI nowacho maber ni nitie cases moko mane chune mondo tim ang'o nikech weche mag siasa. Nowacho ni chune kod cases moko mondo tim ang'o mondo omak jomoko, oluw jomoko, to ne gin gik ma wa baseless. Koro en gima osebedo ka timore kendo apani rumbe te mana kopo ni jatend piny ogo matek ni ng'ata man kod mibadhi ok bed e sirikanda. Mane ka weche ginyalo rumo. Oboneno mano katimore. Mano pod abro rito nikech kaka wa fight weche mag mibadhi e Afrika kata mane pinya pod dongore gi kata mane third world opogore kod kaka jo pinje modongore.
weche mag mibadhi. Ero kamano ahinya, ng'eni sani ochopo kidieny machielo makoro wadani watieki. Nitiere chenro mopogore opogore mantiere karka, to ang' los wach mogik mayudo kuom Green Odera kaachiel koda ka wach mayudo kowuok kuom Moses Rajoro kiny ma kawuono kwanono chal mar Kenya. Ka sani wadhi ane warang'ane tudruok mag pinje maoko ma Kenya sani osebedo godo ma obede wach mogik ma koro wadayudo kowuok kuom achachako kodi Moses Rajoro. Inyalo mana leronwa nyaka sani wach mari mogik nyalo bedo mane kod tudruok mar piny Kenya bende pinje maoko ni sani tiyo kod yore manyasani mago e nyayo chenro mag pur e pacho kae. Nono kacha ka piny Kenya ne nitie pinyno ma Netherlands, odhi kacha pinyno ma Israel odiochieng' manyoro, jatend piny Kenya ni kuro kod jatend migawo mochung' weche mag pur. Ber ma mane mano dhi kelo. Med mana mano gi wach mari mogik ka watieko. Dakika en 37 tok sariyo. Okay, ber mantie ni king'iyo pinje ma rais nyol odhi ka Netherlands kod Israel, gin pinje moko depend on rain mondo gipurgo. Gin pinje mitimo irrigation. Netherlands timo irrigation. Israel en kama koth ok chwe mokwongo. Irrigation ma gitimo. Koro apani jatend piny oneno ka kata mana king'iyo ni Kenya kai drought osebedo kendo yudo ka northeastern kucho jini marach. Koro apani rais gombo mana ng'eyo kaka joka timo, yani odhi mana sumo paro kuom pinje machalo kaka Israel ma koth ok chwe monyalo kelonwa. Koro apani ka to nitie ber moro ma geno to nitie. Kamano. Yes, to apani ka tieko to mani dawach mana ni jobedo kod geno wamiyo yoro sirikal time kaka wach mondo migi time no mondo weche dhi bedo maber. Che machielo kiduogo bukore ni sani onego wamigi sa maromo nade. Erokamano Moses Rajoro. Green Odera, wach mari mogik nyalo bedo mane okinyi ma kawuono kiwuok e studio ma Kisumu. Wach mara mogik Cleophas en ni ing'en sirikal mar Kenya kwanza osebedo ka miyowa deadline, to deadline ni gin ma gi extend giwegi kane gikawo telo dwe mar aboro ne ging'iso wano bang' kita muma ni wadwa neno lokruok madwa bet Kenya kae. Ne giketo muma piny ma giwacho na miwa uru ndalo 100 kendo ndalo 100 ero dhi borumo. Sani koro wachopo e dwe mar 6 manyocha ging'iso wan wadwa yudo gas gi siling 300, wadwa yudo mo gi nengo moyweyo kabisa. Waneno ka deadline margi ni gi medo ga materi, nyocha wawinjo koro ni gidwaro higni 2 mondo gidwa stabilize economy. Wan kaka jok matijwa en seyo ama siemo wang' sirikal e yore mopogore opogore. Wabro medo endelea timo tijwa kwa siemo sirikal kuonde ma gidhi e yo mokare kendo wapuodho gi kuma gitimo maber. Mano e luong moketwago e piny ka mondo watin jopiny. To mogik en e wuodh ker modhi e Israel kod Netherlands, wageno ni odhi yudo investors mopogore opogore mabiro biro mondo okel investment mag pur kod mag agriculture mopogore opogore e pinywa ka. Nikech ok ber kwawacho ni ker mar Kenya odhi Israel ama Netherlands neno kaka itimo pur gi yore mag irrigation. Nikech Kenya ka aparo ni wan gi experts mabeyo manyalo deal gi wach irrigation no, so long as there is gima wadendo gi dho ngere ni political goodwill. Omiyo gima Kenya dwaro en investment. Tineno kane wachako kod Galana Kulalu, mabe Galana Kulalu sani oseluar piny. Ka sirikal dwaro ni wane ber ama wane ber e actions magitimo, apart from timo biashara gumanyo investors mopogore opogore makelo pesa ma jopiny ok ne, nyaka wane ka gik magiwuothe ne pinje mopogore opogore gi kelo ber ne ng'at matin mogi. Wagombo mondo wane ka pur pamba mane e gwenge ma Kisumu ochung' malo. Waneno kuonde mane oselor gik mane Kikomi, mago gik moyaw, magi gik mabiro kelo lokruok e ngima dhano man piny mogik. To weche mwawacho gi ok bibedo ka sirikal itayo e yo makare kendo e yo maradiera. Kamano Cleophas. Agonero kamano nya Green Odera wacho ni okinyi makoro koro thuolo mar twak dai kosekalo kanyo 40 tok sariyo mar okinyi. Erokamano kuom twak Odera Ramogi TV okinyi makoro kuom studio mar ma Kisumu. Nyaka odiochieng' machielo pod wabiro tudore kodi e kaunti ma Kisumu. Rajoro Moses, agonero kamano nya kuom bedo kodwa bende okinyi makawuono. Nyakore magajwang' ino bedo kodi pile ka pile okinyi makawuono nochak chenro mar piny 12 nyaka sani koro tieko tielo mokwongo e chenro mar piny. Wagoniero kamano nyakuom kete kar kae. Ote odonjo mathoth ahinya ma wasomo okinyi makawuono. Nitiere ote modonjo kanyo mara
Kevin Ouko jakanya kwar ero kamana nya wacho ni ne chendo kendo wacho ni gigo nego beni biro mane yo makare kako nego beni wan kode wacho ni kopogore kod kopere kanisni duto onego olosnegi chik manyalo tayogi ero kamana nya kuom ote mari kendo nyaka kanyo koro moga jong'ien mondo alore gi kanyo nyinga Cleophas Oluoch wokisumo kanyo kwar ma okeo nyaka sango alore gi kanyo Nyasaye mondo riti waduogo koda tedo gi chiemo kod nyamaro jal lieta kaeto bang'e nonro mano mabiro kanya chal mar fwambo kaeto bang'e twak embako romo wacho ni usuru makore chulo ka itiyo gi mbui wadhi bedo ka gi welo kik ni mabor erokamano kuom kit Ramogi TV.